Judith Omondi, Ramogi TV. Kwadhi mbele ni jabucha moro omaki gi jopiny kendo ma oket e lwet obila bang' yangore ni ouso ring'o mokethore kar dak ma Manyata manie boma ma Kisumu. Obila nofwenyo ni jago ma oyawo buchano uso ring'o ma ok opuodhi e bucha mare. Wuon buchano to ne oringo molal ka jago matiyone e buchano to ne obila omako. Jopiny osebedo ka ywak ni muya marach wuok e buchano ka lwang'ni bende fuyore mathoth. Obila wacho ni jagono uso ring'o ma ok opim kendo gichich ni gin dhok manyocha okwal. Harufu oroma ei bucha kama wanyiewe chiemo odak wania halo sweetheart karibu chuori kik cham alot ni dong kaw kata mar 70 oromi gi chuori adier koso miriambo mano kaka osebedo kobayo kata dhok okwal lwang'ni katiyo ka omera lwang'ni mabiro ma ibo ni ng'ato oseslapi to kara mana lwang'ni kala buglo. Abuya abedo ga e ba moro bathe ma Nyata chiro ka. To sama wuok ni atabiro olo pi ka, tiyudo ka Probox odonjo ka, loro ring'o gotieno no, to ka gikiny gokinyi, to gin gi bwana moro gibiro ka koka, bwana cha ema koro dang'o bor bor mantiere e iye kanyo. Manyiso ni ring'o gi gin ring'o manokwal to yang' gotieno, manok otiek kata losgi. Dhok ne nindo nyaka oko ka. Chakre ne bwana ochak ket bucha ka, waonge kwe. To aparo ni otudo gi vijendwa matindo tindo ma area kagi. Koro nyoro saa aboro alawogi, mwayudo dhok ariyo. To ma Saturday, Saturday cha aparo ni oseyang'. Wayudo mana jatich mondik e bucha kaeri matiyo. Wuon bucha oringo, ok entie kodwa ka kendo simbe oloro. Mano kende oromo nyisowa ni gimotimono ok otim gima ber. From our background, waseyudo ni en ng'ama ne uso Homa Bay kendo kuro noriembe mana nikech timbe ma kamagi.